Jorit jogo modagi ng'ol mopogore noyuore nyasi makelogi kanyakla to kod chikogi e yore monego omi godo joma odagi ng'ol ahinya to nyithindo rit makare maonge akwede. Ma en chenro mane otimore e skul mar Joyland mayudore e boma ma Kisumu. Caroline Atieno leronwa mathoth. Nyasino manoriwo jorit nyithindo modagi ng'ol mopogore opogore nolos gi migawo ma ok mar piny owacho Cheshire Disability Services Kenya e sikund nyithindo man gi ng'ol ma Joyland. Kane giloso gi Ramogi TV, jorit go nowacho ni gisebedo ka gikadhie midhiero mathoth e safar mar rito nyithindo go, kendo tok riwruok kanyakla ka gilalore gin gi mijing'o mathoth. Changamoto ma wan go e nyithindo gi en nikech ka nyithindo kata madhi sikul wagombo ni mondo sirikal omiwa kaka nyalo konyowa mondo gidhi sikul, nyithindwa giyud kaka somo. Nikech ng'eny gi wapando gi ma kiwuok gi nyathi oko mondo nyathi odhi sikul, kaka nyathi nyadhi sikul onge. Koro ka ginyalo yie to ginyalo konyowa, gimiyowa kony mondo nyithindwa gi oyud kaka dhi sikul. Bende ne gilera kwede ma gikadhie ka giwacho ni jowetegi mamoko ahinya to machuo pod pondo e udi nikech wich kuot. Giwacho ni puonj ma kamae miyo gi geno mathoth e ngima. Anyalo kwayo jorit mag nyithindo gi ni kik gipand nyithindo gi e udi. Pando gi nyithindo gi e udi medo mana hinyo gi. We nyathi owuog oko otug gi nyithindo wetene. Mano biro konye mondo ogo okang', onyalo tero lwete, onyalo ting'o bade malo, onyalo temo ng'iyo nikech nitie nyithindo moko makata neno ok ginen. Lakini kowuok oko moneno alwora mar oko kaka chalo to nyalo miyo ochak ng'iyo gik moko. Kaluwore gi puonj ma wayudo kawuono, wabedo ni imiwa geno kendo chir ni nyithindo gi kik wabandon gi kaka samoro osebedo kawachore kata ilando ni so and so obandon nyathine. Neno ni nyithindo gi pod gin gi geno, Nyasaye nyalo konyogi. Koro wan kaka jonyuol ma osebedo ka rito gi imiwa chir makende ni wanyal mana kaka wanyalo puonjore wuoyo kodgi sana kodok korka rweko, kodok korka kaka wanyalo rito gi yore mopogore opogore. Koro puonj osekonyowa ma wan gi lony kaka wanyalo rito nyithindo. Huko nje kuna perception ya kwamba watoto wenye wako na ulemavu ni kama tabu ama laana kwa familia. So tumekuwa tukijaribu kuelimishwa ya kwamba huo ulemavu huo unapatikana kwa njia gani, na pia tukaweza kuelimishwa tukitaka kuzuia ulemavu tunaweza tumia mbinu gani na venye tunaweza linda hawa watoto. Jorit gi koro kwayo sirkal mondo sirgie safar ni ahinya to e yor thieth ne nyithindo go. Thieth mar nyithindo gi ok yot. Nyithindo gi nitie moko mariere madwaro yedhe maduoko rieruok piny. Nyithindo gi nitie moko manyaka ti gi yath eka gidagi. To yedhe gi bechgi ni malo kabisa. Yedhe gi ok wanyal yudo, to ok inyal yudo gi osiptal nikech bechgi ni malo, ibiro ndik ni yath ni mondo idhi nyiew. Koro thieth bedo matek. Koro ne en kwayo na kuom sirikal ni gima gitimnwa at least ging'iye nyithindo gi to giket gi mondo SHA okava thieth margi moloyo kuom therapy. Duto gilero ni chenro nomiyo gi teko mar medo dhi nyime gi chiwo rit ne nyithindo go makinde mathoth dwaro arita makende. Caroline Atieno, Ramogi TV, Kisumu. Erokamano Caroline Atieno. Wadhi nyime kama rawere mathoth gi gin joriemb apiko e sub county Marongo otieko tiegruok mar riembo nyamburko kod apiko.